of the mock examinations which are creating tensions in our schools. We have asked the boards of management and the school management to reconsider even postponing the mock exams temporarily to ensure that students do not riot. Let us have a conversation with the students. If they are not ready for a mock exam, you should be able to engage them. They should be able to tell you if that is what is causing tension in our schools. So I want to tell the country, 99.2% of our schools are safe. Learning is going on well. Less than 80 schools around the country are the ones which have problems. And we are not going to change the term dates because of 80 schools out of 52,000 schools. You can imagine. We have problems in less than 80 schools. And the 80 schools are telling us to change the calendar of the term. And yet, more than 51,000 schools are running smoothly. We have put a lot of investment in education. We cannot just be wishy-washy about it. We must be firm. And I want to direct all our county directors of education, let us be firm. And moko kuom jotelogo manie piny owacho mar Kenya Kwanza koro to wuok oko kendo medo seyo tunaruhusu yeye kujenga kando kutenga mahali hiyo huduma ya Ebola kwa Wakenya itafanyika. Ya muhimu nataka kuomba serikali na hasa Wizara ya Afya wafikirie kuinua hospitali ya Kocholia ikuwe level 5, waweze kuongeza facilities kwa sababu isolation center peke yake haisaidii. Hatuwezi kutembea kusema shares, sisi watu ya mlima, sijui nini, sisi pia tuko na Mount Elgon. Jokoma anyakora mogika pod wang'iyo mana weche go eko magamo tuo ma midhusi nero mar Ebola piny owacho pacho kaendi pod rie thochgi ni pod gibiro dhi nyime kod timo gedo go eko mag kiru go eko mano mar rito oganda go eko ma tuo mar Ebola koro gore kuomgi pacho kaendi mangima ka bende koro kano twak koda jofwambo jagoro tend migawo mochung' ne weche mag thieth pacho kaendi mano Mikayi Mary Muthoni bende koro oyango ni nitie dwaro mabiro neno ni oriti yawa go eko kata oganda go eko ma bende tuo mar Ebola go eko gore kuomgi kowacho ni mane okang' ma ibiro nego ni tuo no kolandre kuom oganda go eko mamoko. Wacho ni piny owacho oseketo kenge makare mabiro neno ni orakruok matek malich mokalo ko tuo no ero mar Ebola e pacho kaendi. Ogolo kwayo ne jopiny ni ka giyie to giore mos e wach no ero maket kod mano kendo kik gidhir ngone oganda ma pacho kaeri gamo tuo no mar Ebola to enya kokalo nam lolwe kane giloso gi yango ni moko kuom oganda ma pacho kaeri koro to tudore koda ka jogo mawuok e pinje ma oko kaka pinyno mar Tanzania, Uganda koda ka Kongo mana ka gitiyo koda ka chula mopogore kamano mar remba kata ringiti ka bende koro to gi yango ni piny owacho nyaka koro to ne kaka inyalo keto kenge mowinjore mar neno ni gigeng'o ne gamo mar neno ni gigeng'o ne donjo tuo no e pacho kaeri ya kuhakikisha kwamba ugonjwa wa Ebola hautapita ziwa Victoria, sababu watu wetu wanafanya biashara na Wakongo, biashara ya mbao. Congratulate the minister, because when people get in touch with Ebola, if they come here, we have to quarantine them. In case they develop illness, then they do not spread it. They're in quarantine, they are helped. The issue is the one center, and the issue is where it is and whether it will also admit people who are sick. So that will be sorted out. What we cannot allow is have a situation where sick people from somewhere come to this country, because science dictates that when people are sick during an epidemic or a pandemic, they are contained where they are. Ebola is a very scary disease. It's a public disaster, actually, in that order. And Senator Kajwang has expressed
Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machiegni kendo nyakwan mga jwang kamoro mora ma intie okinyeri market kod maendi ye mondo mi warwaki telo nero mano mar yudo nondo nero mar oboke ma bende chakore kod sani deko skalo kanyo 30 kod ang'wen mano bang' saa 1 okinyeri ma kawuono wageno ni iru maber nyakwan mga jwang kamoro mora ma intiere. Adoni mondo mi wang'eni to piny uru nade mokwongo kapok wang'eyo nondo geko mag oboke nyakwan mga jwang. Ageno ni piny uru maber kamoro mora ma intie, weche gweko mag apaya dhi nyime yo nero makare. Inyagonwa wang'eyo kokanyo ting'inwa ni to apaya mowuok kama intie ineno koringo kodhi nade nyakwan mga jwang kamoro mora ma intie. Inyalo gonwa wang'eyo weche gweko mag apaya odira nodhi kodi nade, mano bende inyalo konowa kamora mora ma intie nyakwan mga jwang. Oganda duto kakuchiew counties wa duto kamoting'o Homabay, Migori, Kisumu, Siaya e kind mamoko mathoth. Akwayo ni mondo munyiswa ni to uru nade nyakwan mga jwang. Mapiyo wachak nonro gweko mag oboke ka manyo oboke mane nyima kaendi en mano mar The Standard today e mondo ni mondo wachak ng'iyo kawuono. Ka Brenda nitie kod oboke nero mano mar The Daily Nation and oboke nero mano mar Daily Nation wach mantie nyime mokwongo wacho kanyo security chiefs meet over schools crisis. A wave of unrest that has forced the closure of more schools nationwide, with the principals cautious to prevent the tragedy that be. The case exposed glaring failure in investigation and feeling concerns over forced disappearance, criminal network in impunity
with dozens still uncounted for many files gathering dust. Missing persons crisis remains one of the most painful unresolved tragedies. En tipo kanyo mag jo Kenya mopogore moselal ne joutegi kata johera maggi ka ok nyal ng'e kanyo ne mabede gintie nyaka Karamogo Jwang. Ka moko kuomgi gin jogo eko mobedo sebedo kaka ratich oganda, moko kuomgi gin jofwambo. Ano ka jotipo mar Dafton Matunga Mwitiki mabe nolal higa mar 2020, Tiarin Gakwa mabe nolal higa mar 2021, ento nolal e pinjego eko maoko. Eka nitie Rosa Wamuyu mabe nolal higa staff appointments all male leadership. Mano duol mochung'ne lope pacho kaeri National Land Commission koro to iwacho nitiere kaka oyiero mana jotelo go eko ma jotelo go machuo kende ka giweyo joma wakini oko. Itemario mano mar The Standard today. Any senator seek easy faster reversal for money sent to wrong recipient. Senators seek easy faster reversal for money sent to wrong recipients. Senator want House to push service providers to fast track getweko ma Kenyaluo masani koro tiko bunge giwacho ni gi ngado yende kendo gigolo buya gitieko. Kidwa ni mondo be piny owacho donjire kodgi oganda be kuma bende wacho ni wan miti ni dawa ama dawa ni miti. But kanyo be nitiere crime many times deadliest month for police killing this year. May times deadliest. Manyiso ni chal kagima dweno ero mar May mabe norumo ni eri eno ma edweno ero ma police onege oganda malichie mangenye malich miwuoro. At least 24 people have been killed by police officers in May, marking it the deadliest month this year, according to data compiled by the Standard Wachukanyoni Cancer Survivors inspire hope amid emotional financial toll. Kenya joined the rest of the world in marking National Cancer Survivors Day this week. The doctors say cancer is not death sentence. Many complete treatment and live healthy life. Kidege kama bende piny Kenya ne ingo to record pinje mangi. Kidege kama bende piny Kenya ne ingo to record pinje mangima. Ingo di chingni Roma bende ne puoyo go thuondi go eko mago mag tuo makoch ne Roma no mag cancer. Kabende no yangi di tuo mar cancer. Oken barua ni ng'ato koro dhi thonye kod Karamogo Jwang to nitie oganda buora mabende Jomo Kenyatta Boys, Jomo Kenyatta Girls, eka county no Kenyatta Boys, Jomo Kenyatta Girls, eka county no Kericho, Kipsigis Girls, Tengech Boys, Tengecha Girls, Bomet County, Seseta Girls, Koiwo Boys, Tenwek Boys, eka county no Manarok enachiel Euro Ekulet Secondary School, Euro Ekulet jonondo konge weche mang'eny. Taita Taveta kocha Mwasere Girls High School, Dr. Agri Boys High School, Kenyatta High School Mwatate, Moi Boys High School Voi, Eldoret Girls High School, Maho Girls High School, St. Mary's Lushang'onyi Secondary, Ewenge ma Kisii School, Kereri Girls, Rio Kindo Boys, Sameta Boys, Nyanchwa Boys, St. Charles Luanga, Ichuni Girls, kachilo kuna Kanyako Iba mix. And kaka nege yuak, only few. And kaka nege yuak, only few. Ema keto ne nyithindo sombegi. And that should be stopped. Some few kids were arrested, and I'm telling you, if you are arrested for arson in school, you are going to be charged. We are not going to care your age. We are not going to care your age, where you come from, your background. The government should charge you where you come from, your background. The government should charge you and should face the of the law. Whatever thing is called. Their county. Wangichenda High School. Oh no, to Marandage editor. Marandagewe. To Ambira. Begewe. Giketo nyimichenda koro kanyo koro kwadhi ye kodgi. Si adonge manyotelo. Gagara dong nyoti mrenyoro. Kabisa. Si gigo dhure. Usore ngono timo gimoro. Murang'a County. Kahuya Girls High School. Njumbi Boys, the Daily Nation. Kuswadhi Timbarangwen Manoma Standard Monday. Wacho kanyo ni probe gasp as state silence should missing persons.
nitie bele ka en wach mabende ne nitie item mokwongo jogo eko mosebedo kalale pacho kaendi mok nyal fweny kuma gintie ka thuolo mar mondo misome item mar 4 piny kanyo en Gone Without Trace and Resolve Disappearance of Haunt Kenyans. Mano bende nitie item piny kanyo. Eka item mar 5 Tabitha Karanja named among top African icons. You know Tabitha Karanja? Keroche Burari Skocha? Yes. The Nakuru senator received an honorary doctorate in Kigali celebrating her role in business. That's Makikoda Migosi Abraham Kithure Kindiki. Chikiti ni weche gwe kodhi chopo kanyo Migosi Abraham Kithure Kindiki. Chikiti ni weche gwe kodhi chopo kanyo di chieng' makawuono. Ite mar 7 di chieng' makawuono. Ite mar 7 DCI hunts Analo over fatal South Sea building collapse. Ngato ni Analo suspends Nairobi Urban Planning Chief Officer Pati Kanalo imanyo sani kolal banka ot gorofa Pati Kanalo imanyo sani kolal banka ot gorofa mono lwar boma Nairobi. It's Bokanimara Uchel Daily Nation. I will deliver Kenyans from hardship. It's Bokanimara Uchel Daily Nation. I will deliver Kenyans from hardship. Kalonzo say ite mar ochiko en kanyo ohala. Ite mano maro chiko en weche magoala ite marapare Standard Koni and Speaker order fresh debate on the T-bill over undeclared interest. So me ite noero marapar kapiny marite marapar fear ferry as deadly gang tighten grip in Garissa. Tiju njore masani osebedo ka chando gande gwenge kuma Garissa lipod gisome piny marite marapar kanyo. En Chinese wildlife trafficking kingpin nabbed. Mano bentie itinero mambele kanyo nyakwa na mga jwang. Itopo kanima Daily Nation mara par wacha kanyo ni Judge blocks Duale's attempt to scrap Mount Kenya University's oral health degree. Duale ntika kanedwa keto kanyo degree no mar Mount Kenya University oral health. Patni was the architect of the Golden Bag Export Compensation Scheme. Bag Export Compensation Scheme. Ibadhigo kuma no timrigi ni geko mokalo chien and then brongio itego eko mano kocha kriti mar prayo koda deke standard kaindi en lendo mopogore lendo magwel ni matindo kod leto magute makwambo kod keyo Oringani nyaka ite mar 28. Ite mar 15 en lendo ka ite mar 16 ginoche gomotimore ma counties father two sons get 25 years in jail cash for killing a relative. Mano Kakamega coach. Sharks to fulfill. Tenda eka ite no mar 30 Dalik and Ramarik Hail driving force Modric. Tukegwe koma kanu tipukanyo driving force Modric. Tukegwe koma kanu tipukanyo mara Luka Modric. Japiny Croatia kocha ka tugo adhula kanyo. Luka Modric. Japiny Croatia kocha ka tugo adhula kanyo. Bathema itema Pradeko da Chel and meet Egyptian World Cup stars the name. bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen
and I can't get it up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo